Collins Okaka. Gikone to koro duol mochung'ne tayo chenro mag yiero pachoka ndi IEBC koro yudo jakom manyien mano Erastus Ethekon kaachiel kod commissioners ma bende no chamo muma okinyi makawuono chenro ma bende no telie kod ogai mar bad migawo mar do Martha Koome e kinde chamo muma ma kamano Erastus Ethekon okoni en obiro tiyo ne oganda jo Kenya maonge donjruok kod chenro mag yiero kendo biro neno ni yiero maduong' mabiro ibiro ta e yono ma huyanga ka korgi the commissioners mag duol ma bende no chamo muma mano Ande Ritu, Moses Mohwana, Mary Sorobit, Hassan Noor, Francis Duol, Fahim Abdallah ka bende ne okoni gi kore mar neno ni gibiro tayo yiero maduong' mabiro kod yiero mamoko ma bende igen ni biro ta kod duol mar IEBC mano kumoting'o kod ka yiero ma adundo ma pod nitiere pacho kaendi e yo makare. I, Erastus Ethekon, having been appointed the chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, do solemnly swear that I will faithfully and fully, impartially, and to the best of my ability, discharge the trust and perform the functions and exercise the powers devolving upon me by virtue of this appointment, without fear, favor, bias, affection, ill will, or prejudice. So help me God. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Waringodo joka dhowadha na mchumbi mane county Momomba.